Ji 14 owito ngimagi e masira mar apaya e pinyni mopogore opogore e pacho ka. Masirago otimore Kajiado, Ruiru kod e apaya ma Western Bypass kendo kelo lal mar ngima. E masira mokwongo, ji ariyo owito ngimagi e masira makoch mar apaya mane otimore apaya ma Namanga e kaunti ma Kajiado. E kinde mane nyamburko mar pickup mane ginie iye ne temo epo le moro mane ng'ado apayano kama nochuo ng'ilore monego ji ariyogo. Komanda mar obila ma Kajiado Central, Daudi Loronyokwe, oyango masirano kowacho ni wuon nyamburko ne chal ni nyomer seche mane masirano otimore. Kama barabara ikiangaliwa, serikali aangalie na aweke makakati wa sheria. Kama ng'ombe ikiwekwa kwa barabara ikiguzwa, basi sasa mwenye aliweka ndio atakuwa na hatia. Kitu kama hiyo ingetusaidia kusema ukweli. Ile kitu naweza kuomba serikali yetu, kama wanaweza tusaidia, waweze tuwekea bumps ili ajali tuweze kuipungua. E kaunti ma Kiambu, ji adek owito ngimagi e masira mar apaya mane otimore apaya ma Kamakis e gweng' mar Ruiru. Masirano notimore sa achiel okinyi kama ne nyamburko moro kido mar Prado notuomo tuktuk kod matatu moro mating'o jowuoth abiriyo. Ji adek mane nie tuktuk nowito ngimagi kanyo kanyo. Komanda mar obila mar Ruiru Sub County Celia Kemboi okoni derep nyamburko mar Prado no chalo ka gima nomer e kinde mane masirano otimore. Kamachielo ji auchiel owito ngimagi e masira mopogore opogore apaya mar Western Bypass maya Gitaru kochomo Ruaka. Ji ang'wen ne gin jowuoth mane owuotho e bath apaya bang' kambi maloso apaya ne oloro bath apaya konchiel mondo mi giber apayano mane omiyo nyamburko duto chokore kaluwo apaya achiel. Wach mane okelo dhugruok mar nyamburko e apayano. Kama jana peke yake kulikuwa na accident sita, na mwenye anatengeneza hii barabara amesema inaweza enda mwezi mmoja. So kama sisi viongozi tumejipanga from governor na MP ili tupatane tujue vile tutasaidia watu wetu. Hata kama angeweka hii ya katikati hii nini hii ukuta, kungekuwa na footbridge ambayo ingewekwa kila pahali. Kama pale ukiangalia kwa mbao kungewekwa footbridge, kwa sababu pale watu wengi huwa wanapita kutoka pembe hii na pembe ile ingine. Obila e kaunti ma Nyamira bende timo nonro e masira moro makoch mane otimore apaya ma Mecheo Chepng'om bang' lori moro rado gi apiko mane oting'o jowuoth ariyo. Masira mane onego jowuoth ariyogo kod jago mane riembo apikono. OCPD ma Borabu Josephat Chacha nyoyango masirano kowacho ni bodaboda no noriko riembo matek seche mane orado gi lori magituomore e kona moro e kar timo ohala ma Kenyoro. Jogo matiyo kod apeyni koro imedo kwa mondo obed motang' kendo mondo giluw chike mag apaya kaka yor kedo kod masiche mag apaya e pacho ka.